Machiegni nya Ramogi Tv chenro mar kagi kacha brokelo ni weche ma wayudo e pacho kae koda mago matimre pinje maoko kaachiel gi mago mag tuke. Machiegni nyinga en James Opondo. Ji 11 owito ngimagi e masira mar apaya ma otimore gweng' Mangata e apaya ma Nakuru kochomo Eldoret ka matatu ma oting'o jowuoth ne otuomore gi trela. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Nakuru, achiel kuom jok mane owito ngimagi e masira no ne en derep matatu ka dereva mar lori ne otony ma oringo. Joneno wacho ni apaya ma Salga kochomo Nakuru jathoro yudo masira kinde ka kinde ka kwayo margi en ni piny owacho mondo los okenge ma ibiro tieko godo medruok mar masira. Ma barabara mawuok Salga kadhi Nakuru town. Koro accident ni no yudo obede kinde matatu matingo ji 14 kod lori mane otingo mzigo mane dhi godo Eldoret. Koro chalo ni lori no lose control mobiro modonjo i matatu. To ndara mawuok Salga ni kadhi Nakuru ni osebedo gi issues mag accident gi yore mang'eny. Ok wanyal bedo ka jumbe ariyo kok wanong'o accident. Koro wakwayo sirkal mondo obed machiegni mondo gibigi rangane yore minyalo gol godo masira mar apaya mane area makar kaini. Seche tewa winjo ga ni accident otimore Ngata Bridge Salga en kamoro achiel ne maseche gitimore te. Sani koro ji owito ngimagi kama pek. Koro wakwayo jowa bende matiyo kod apaya ni wang'eni apaya ni rach. Sani bende koro koth chwe weche moko bedo magalagala. Wabeduru kwariembo gari maber to sirkal bende wuogi mondo gimanyi yo minyalo tiyo godo wach makar kani once and for all. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu 5 kukiwemo watoto. Driver wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka mpaka saa hizi hatujampata. Survivors have been taken to PGH and we are yet to actually to get their names, their details, because most of them were uncautious from the impact where the accident happened. The lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning diesel would have been the cause, but we are yet to ascertain because actually the driver also disappeared immediately after the accident. Odiochieng' ma okwongo mar KCSE pacho ka jagoro maongirore migao mar somo Belio Kipsang osiemo jopuonje madongo machano dhi ataro kod chike mag penj. Belio mane loso e kaunti ma Nairobi okonegi seketo ikruok makare kendo gimedo kwana mag ndeke kalapapla ma ibiro tii godo e chwalo penj e gwenge makoth oula omomo. Jatatije maduol matayo penj pacho ka David Njegere mane omondo e kaunti ma Kiambu to ochiwo siem ne apisas matayo penj kod jopuonjre mating'o simba mag ong'we yamo e od penj. That are not very, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we're ready. We requested our officers in the field to make an assessment this morning and check whether an exam can be taken from the school. Say that if it cannot, they can just be able to make quick arrangements on making sure that our children do the examinations. Jopuonjre moko ariyo manyiri ma johigni 19 moro kamoro chako penj margi mar klas 12 KCSE osiptal bang' nyuol e osiptal ma Kericho County Level 5. Nyirigo masomo e sikunde mag Kamarus kod Chepgen otimo penj mokwongo go bang' konyore. Penj no ne ochanegi e yo makare kendo arita bende ne ochiw kod jorit penj to kod obila. I wish to confirm that we have 2 KCSE candidates who delivered in our hospital and are doing the KCSE exam here today. One girl is a student of Kamarus Secondary School. The other one is a student of Chepgen Secondary. Both have delivered baby girls. One girl will actually sit all the exams in the hospital because of the condition of the child.
while the other one has actually been discharged, so the subsequent exams will be undertaken at the school. Doho makisumu tuyo e jela kuom higni 20 jago mo itudo gi kuo mar mwandu mag keyo teko sitima koriwo kodaka masinde mag transformer. Jagono manyinge Polycarp Nyakayo yudore kama tek kalore gi kuno ma yangore ni ne otimore e higa mar 2021. Kambi mar Kenya Power kod jopiny orwako ng'eto makamano. Kalore gi jopiny kuo mar gigi sitima miyo gi yudo lala ahinya, to jo ohala kata weche arita bende kethore e kindego. On the 12th count, the accused is hereby sentenced to serve 5 years in jail. That is a total of 60 years. But I'm looking at the first, second, and third counts. The sentences to those counts shall run concurrently. The 4th, 5th, and 6th counts, the sentences shall run concurrently. The 7th, 8th, and 9th counts, the sentences shall run concurrently. On the 10th, 11th, and 12th counts, the sentences shall run concurrently. That reduces the 60 years to 20 years. Gikwesti maka jokuyo se kwalo hinyo amalich. Sana sana ja biashara kaka ja welding, iyo done ko se kwal transformer, tich chung. Na ja biashara kaka ja kinyosi, okunyali dimbele gitije, koro biashara kethore. Koro wa appeal to the government mondo jomachal kamano ko yudgi timiyo gi kum mageri. Jodak manjiru makwan gi oktine ne 1,000 odhi e doho mar kwedo ng'eto ma nyocha ogola mar yango ni lo magigedeno en mar Mosenindo Gershon Kirima. Jodak go dwaro ni burano omi pek kendo doho chung kik familiano dhi nyime gi kawo okang' mora ne jogo ma ogedo e lobno. Giwacho ni gisedak kanyo kuom thuolo mar kind higni 40 nyaka higni 50 ma kaponi odargi kanyo to ginyalo yudo midhiero mokalo. Jatend kwetha mar Azimio la Umoja Raila Odinga ogolo konya mar chiemo mabende mag gedo koda ongede ne ji maromo 3,000 ma nodar e bunge ma Mau e kar chung od bura ma Narok North. Jasiasa ma Narok manolaro kom governor gi otiko mar ODM e yiero mokalo Moitalelo Lekenta mane ochiwo michgo e lo Raila Odinga owacho ni michgo gin mar konyo gandago to ok mag goyo siasa. Kwayo mondo piny owacho otim nonro mondo ng'e malong'o weche mag kiewo kapok odargi e bungego kaluwore gi ywak jodak ka moko wacho ni ok negi kalo kiewo ka okang' makamano. Bende giwacho ni orocho chenro mag penj ma jopuonjre maya e gwengego owinjo obed ni timo. Moko kuom utego nowang' ka cham manie puodho bende ne okethore kinde manidaro ogandago e gweng' ma Enabelele Dangat kaachiel kod Olpilil. Baba akasema pia hawa watoto wataki waumie, akawapea mabati 500. Mimi pia nimewaletea unga bel na marafiki bel 200. Ndio hata kama hiyo chakula itawatosha siku 2 ama 3, ya watoto wasiumie. Hiyo tu ndio mimi nimefanya nini? Imenilete. Hii mambo ya kusema ati sababu sisi ati mimi nakuja kuingilia viongozi. Nataka kusema mimi na viongozi wa Masai tuko pamoja kwa hii. Na hiyo umoja ambayo tuko naye ni ya kusema tunataka watu wetu wapewe haki. Mimi niko wale kusema wapewe haki. Yule ambaye basi anasema wasipewe haki hatuko na yeye. Ngareta iko na boundary clear. Hapo kuna hata mpaka station ya warden ya Narok County. Kwa hivyo iko nini? Kwa hivyo kuja tena kuteremusha ati ndio wa Masai wanyang'anya shamba yao, hiyo sio haki. Kaudhi County Masaya wairo ni jaod bura maugenya David Ochieng oyango sir mare ne sirikal mar Kenya Kwanza kod kaka gisetemo chiero uchumi ma pacho ka. Ochieng wacho ni omor kod okang' ma jatend piny William Ruto kao mar neno ni piny Kenya nigi chiemo moromo ni mar mano e yo makende mar ting'o malo uchumi mathur ka. Koloso e kinde nyasi mar choko pesa e kanisa mar St James ACK Yenga Parish e kar chung od bura ma
mare. Jaod burano singo chenro mar mbolea mane onengone oyueyo kowacho ni uchumi mar piny ok nyal dongore ka ok otiek midhiero mar nok mar chiemo. Kwa jodak maluo Nyanza mondo ka kothe kod mbolea manengo gi yot ma sirikal chiwo mondo gidonje pur manyasani kaka yorno mar tingo malo pith mar chiemo. Ambazo mnafikiria kwamba hazisaidii wananchi, lakini mambo ya chakula katika nchi, mambo ya chakula ni muhimu kuliko kitu kingine yote. Food security is the most important thing for me in a country. In Kenya, our inflation today is 6.8 going to 7% because we use so much money buying food. We use so much money importing food. That's why the president said, Rais amesema kwamba, first of all, let's grow our own food. That's how we build a country. If we cannot sort out our food problems, we will never grow as an economy. Tunawahimiza watu wa Nyanza huku, ile mbolea ya serikali ya benzuri tuichukue. Mambo ya ukulima tufanye ya kisasa. Ili tumie mbegu ya kisasa, tuzalishe chakula ya kutosha, tuweze kununua chakula kutoka nje. That's how we live and stabilize the dollar. The whole world, no one grew by borrowing. No one grew the economies by borrowing money and the citizens paying back. That's why tunauliza tu kwamba tukuze chakula, tufanye biashara zetu, tuwe tunaweza kujihimidi kama wananchi na kama nchi.